Weche mag demokrasia e Kenya ka. Chik wacho nang'o nikech wuok mag jood bura kaka mantiere Azimio mane owuok kendo koro gidhi giriwore kod Kenya Kwanza mane nie duond buche moko kaka MDG, PA, UDM kod Maendeleo Chap Chap. Chik wacho nang'o e weche mag riwruok gi kweth moro amora? Ing'eyo, king'iyo pend chik kata constitution marwa kare 92 Article 92 wacho ni od bura biro ng'ad biro kadho chike ma tayo kaka od kaka duond buche itayo. Koro mano emomiyo od bura nokadho chik miluongo ni Political Parties Act mane wakadho higa 2011 mosebedo gi ka itimone lokruok mopogore opogore ma lokruok mogik manyocha otimne otim higani. Kendo inyalo paro ka ne okelo liet ahinya e od bura sama ne kadhogi ma dwe mar ariyo nobedo chik. King'iyo dwaro mar Political Parties Act wacho ni kaka duond buche nyalo riwore mabed malos riwruok achiel miluongo ni coalition political parties kata coalition of parties ibitim koluwore gi winjruok ma gin giwegi ema gibetie. Manyiso ni gino owe thuolo kata owe demokrasia ne joma bedo kanyakla to loso riwruogno. Azimio la Umoja dwe mar adek higani ne obedo gi winjruok kuom duond buche 26 ma oketo lwetgi e ogirimiti ma ogirimiti no okaw moter ka register of political parties kaka idwaro ni timoga. Ogirimiti no obedo gi kisungu no obedo registered. Sama obedo registered, nitie gima ogirimiti no wacho. Gima ogirimiti no wacho koro bedo sheria nikech Political Parties Act oyange kaka sheria. To ogirimiti wacho ni ji to nyalo were nikech seche moko unyalo winjoru to kiny uchwanyoru. But mondo kik gik moko mondo gik moko obed e yo makare, dwaro ni weruok no bede bang' kutimo yiero to okaw ndalo 90 koro eka unyalo weru. Nikech ok dutim atima yiero ni i ni to chwanyruok osebede. Koro tarik 9 dwe mar aboro higani ne watimo yiero. Onge kaka inyalo wuok e ogirimiti manye timo nyaka gik tarik 9 dwe mar 11 ma mano pok wachope. Koro inuang'o ni nitie duond buche moko manoketo lwetgi machalo kaka UDM, machalo kaka MDG, machalo kaka miluongo ni PA, PAA, to kod machielo miluongo ni Maendeleo Chap Chap. Gin kane watieko yiero moko be kapok ne watieko kata yiero to osechako go ng'wech mineno ka jo UDM watimo yiero ni e to ka duoko ilando to kiny already giseringo gidhi Karen. Koro iduogo ipenjori ni to chwanyruok mane mobedo mana bang' lando yiero mar kom mar jatend piny owacho. Duond buchegi ne wacho ni nok ne gineno ne gin nok ne.